to Kamodi Kundueko, some of the tours nego. I'm telling you, it took a lot of money. Pesa mutiogo gigin mana pes yo pay, manoningo ger katagi moro, mondo gione. Other than Ketogi, Nekuriti atia korgida disc out, the Timango, Iwinjo kaka koroneno wacho, or launch, Kawuno Chako Barabara launch gear, Sianda Barabara, Kinyo the Chaco, launch a gear, we a coach, Kimachalo launch a gear. Goromio, you're confused. Me one day, or choir Kabisa name, Kata PSS Kabiru, or Wakma Yamatindo, Bende, Obedie, Fishes Mula. Ero Kamano, Owaki, Egigiduto, Lokroge no Bedi, Jomatindo Sequo, Tuolo Magdonja Circal. Wacho kanyo ni ero igni prauchiel ka intiere onegi wuogi to jogo manoko emisoyo ka jigni prauchiel gi wiye wachomo kama chal nade nikech mano e kwayo maduong' manitiere wedo jatend migawo maduong' matin ahinya matie kanyo en Eric Muga mochune migawo mar pi engineer ma jigni 32 mano ka irango kanyo kuom igni mantiere karka wadhi neno thuolo mag neno jomatindo kadonjo e thuolo mag PS kata jogoro mongirore kalokruok ma kama bedo to ne kawo wach makamane machal nade gin jo siasa mapodi chake da soyeka kosoyo lony koso siep gi jatend piny Kenya kamano beni rango kinde erokamano sana Cleophas wach maduong' ma awacho pile ni siasa gik ma osiko gin gimiluongo ni interest to interest ka appointment mora mora ma ng'ato ma jo siasa losoga gilose ka ging'iyo mbele chutho ningo iero jotelo kaluwore kod lony gi ng'eyo margi but inya yudo ni jok ma nigi lony gi ng'eyo seche moko ok ong'ere seche moko bende onge gimoro koro jasiasa kineno ko mako lwet ng'ato kata ko luongo ng'ato oseng'iye gi tarubini moneno ni ng'ani nyalo konya e kelo ji ng'ani nyalo miya pesa kata ng'ani nyalo kelo influence machal kama to mane gima osekonyo mane gima osehinyo Kenya sana ngero moro nitiere e siasa kani ng'amo konyi kiidho got ni kichopo ewi got malo to itimre nade iywaye koro mane gima omiyo jatend piny Uhuru Kenyatta noywayo jok manokonye idho got kata joko nok nyal maintain got kon nitiere ng'at minyalo bedo ni itere got to ok onyal wuotho e pedo ok onyal wuotho e kite ok onyal wuotho kata e orido ma e got yani got nitiere chungo nitiere ariwa to gi nitiere kuonde mitimo nade midonjo madwaro lony koro gima jo siasa onego tim kata gima Raila owachono en gima ber konyalo implement ni koro wadwa ng'iyo lony ok wadwa ng'iyo mana interest madhi yudo kata election mabiro ineno ka yiero ailano kata gwel ailano omiyo jatend piny William Ruto obedo gi pek matek kabisa nikech jok manogwelo kaka jotend migepe cabinet manyo dissolve gi ne gin manosiepene lakini kani ng'iyo gi eratili mar nyalo tich no ka gin jok manyalo gimoro amora ne gionge track record ido kata kuma noketgie ni ne gionge kata clue koro mano osehinyowa kabisa ang'o monego koro watim oningo bed kod a very thorough way mwanyalo ng'iyogo ni jatend migawo ka jatend migawo wabedo gi gimiluongo ni inclusivity number 1 ma wang'iyo ni every region ma at least broad based government ni osekonyowa waneno ka jok mane onge sirikal regions mano bedo passive ga gini opposition okel gi kore sirikal ma at least makoro cabinet no nyalo bedo gi face mar Kenya number 2 benwa dwa chakwane koro inclusivity of all the cadres, the ages. Wayudie ng'at moro ma ja 30, ja 20, ja 40, provided ni en ge competence. Dika jibo kwata tata ja 40 kacha, kata ja 20 kacha, mana mar dhigi mentality mari ja duong. Mana mar dhigi mentality mari switch ka remote. Wadwa jok manyalo tiyo. To ka gine nyalo timore, to wabro bedo gi siawa. Gimogik madwa wacho Cleophas. Jatend migape makori yierogi bende omiyo Ruto kendo a breathing space nikech rewarding cronies neka nomiyo odhi othung'o wa gi ji mang'eny ma wej bilo idho malo iyudo ka migawa achiel nigi PS jogoro mongirore kata beach trade ka ing'iyo foreign affairs ing'iyo education koro konyalo bete modong gimoro mwanyalo afford to yudo gi jotich nikech magin mana duplicity to wadhi bedo maber. The last thing Rais Uhuru Ruto
nyo idho got. To got idho seche moko bedo ga matek. Got ka ngina wach got nikech got moro ni tok dala warangwa. Got kiidho ibedo gi yudo ng'ielo kon nyalo yudo tich matek kabisa. Koro ool obire nam mondo modh pi. Kobire nam mondo modh pi, ng'ama tere nam ne Raila Amolo Odinga. To Raila Amolo Odinga mane tere nam mondo modh pi ni osewacho ni jodongo kik timre nade, kik dhi kamanyo tich. Koro wadwa neno ka Raila mane tere nam modho pi ni be bro nyise ojende matindo tindo manyalo tumo ne pi maber, manyalo nyise kaka go abal kuma paka onge mondo Kenya dhi mbele. Erokamano ahinya. Sheila, ten migepegi nigi migawo achiel jogoro mogirore ariyo. Kawacho ka gin migepe 22 moko ni kata 3 mantiere kanyo kaka jogoro mogirore. Kuom ranyisi migawono mano mar pi. Irang kanyo ka nitiere State Department mar Water and Sanitation. Nitiere State Department mano mar Irrigation. Mar Energy ma wandai koro dhi bedo kae kamako. Nitiere State Department mar Energy gi State Department mar Petroleum. Magi gik ma wakili wacho ka ni magi e bedo gi tije ariyo ma ng'ato achiel nyalo bedo gi thuolo mar timo. To sara kata michulo jotije pacho ka beno ne ni rito. Mana moko kuom migepe mag tuke ka bende nitiere gi mopogore. Nitiere Youth Affairs, kaeto nitiere Sports and Arts kama gintiere. Olos gi yo machal nade ka sani jogoro mogirore gi sani gibedo akicha ka girito lokruoge mopogore mabiro. Mana kaka jomodongo osewacho, waneno ka previous sirikal mar Uhuru ne nigi 26. Sirikal ma wantie kawuono ni nigi 50 kachiel donge. Koro ka waneno ni wasetieko igni ariyo kawa more than almost double that number. Tang'oma waseyudo. Waneno ka koko ng'eny. Tich mane ma gisebedo ka gitimo. Adwa kao migawo mar puonj as an example. Wakao Ministry of Education. Sani osemi notice mar strike. Bang' wik achiel iboneno ka joma puonjo kata joma tiyo mbalariany dwa dhi e ng'anyo. Nikech giwacho ni pok ochul gi mshahara. Students mag university, students mantie mbalariany be wacho ni September ka chopo kae chal ni gibodok e ng'anyo. Nang'o nikech giwacho ni nitie gima giluongo ni this new funding model. New funding model ni wan gi PS 3 Ministry of Education. To kata ng'ata achiel manyalo bet piny matawa ni new funding model ni otiyo nang'o onge. To Cleophas, anya chako wacho ni ng'ato kaka Ruto ne en beneficiary mar boom kata grant. Gin mane gidhi e mbalariany ng'eni nok gichul ni miyo gi grant ma kata loan mane gin go ne onge. Mogole kumoaeno maka wuono dhi mobet kumobeteni. Ka wae mano to wadhi e help. Mang'enywa wan joma otiyo gi help. Mokonyowa maber. Koro ni Ruto ni kadonjo to koro wacho ni nitie new funding model. Masani oorne ji barupni ni kila ng'ato nyaka chul 300 mondo donje university. Ka oneno ka ng'ur ng'eny koko ng'eny gi university students, nyoro kende wi convoy ne makisicha ochako wacho kendo ni barupni go wituru idhi kelnu barupni manyien. Ineno to wan gi PSS ka PSS gi moningo bed ni bet piny ka tayo ji ni kama new funding model ni dhi tim kama to ka wan gi questions to wapenjo kama. Koro wan kod gi mang'eny to tich magitimo be wakia. Kuom ranyisi mano migawo mar somo nitiere State Department mochung' ne Basic Education man kanyo kod Dr. Belio Kipsang. Nitiere Esther Thahara Muhoria mochung' ne State Department mar TVET. Nitiere State Department mar Higher Education and Research motelne kanyo kod Beatrice Inyangala kama gintiere karka ji 3 magi wacho ni gin accounting officers e migepe. Debed ni paro gi duto no hepo jogi maudhi ne jatend migawo machon manosewuok mano Ezekiel Machogu masani bede chak jal mobiro ka Ogamba Julius diyudo gigo mane ng'ama notelo ne noweyo kadhi nyime gi jogoro mongirore manoko somo ne paro e kinde mokalo. Ng'ato kaka Belio Kipsang mokango ne bedi migawo mar somo osebedo ka nyaka sirkal mano mar Uhuru Kenyatta ne pod nitie kaka jagoro mongirore migawo mar somo. Samoro ng'eni sirkal Ruto ni ng'e adieri ne tek. Nikech samoro kineno kata CV mar jok mondiko gi, waneno ni gin jok ma samoro be olonya. To kidhi neno policies mabedo produced, gin policies mok donjno. Koro samoro wapenjore ga ni jatend piny ni, en owinjore kende koso ko winj gik minyise ng'e adieri ka tek. But at the end of the day, wan kaka raia ema wadhi to wachulo wage bill margi. Anto gima nyalo wacho, wan kaka jomatindo wawacho ni somo en kuma ok wabiyie na sirikal mora. Obedo position Azimio ODM ng'ata mondo mundu wach somo. Nikech somo no e gima nyalo konyowa.
wan kaka jomatindo mondo wadhi e skul okony nyithindo dhi e skul. In gi PSs adek matemo keto education model mabobedo very elitist. Miyo ni in kata ng'ama somo mariek miyudo A plane. Ka pesa cha utamiyudo to kinyal donjo mbalariany. Magi gik moko wanya yie mondo timre. Aya kawuono wacho ni ero koro broad based waluonge ni broad based government. Wan kaka wabet kendo warito kabisa. September idwa yaw school September. Wadwa neno ni koro kaka giseketo ji manyien makoro ideas bere broad based government ni. Watch university funding model ni and very important. Wadwa ngeni to en machal nade tidwa loke machal nade nikech new funding model ni to wase reject chon kendo boko duog. Koro awacho ni PSs miketo manyien gi number 1 gibed reduce wage bill no wan wango gi pesa machulo gi gote. Number 2 gibed effective. To jomoket ni gin migepe mopogore nyaka giwinj bende gik ma experts ma PSs gi temo ni tayo gi kaka gipuonjo gi. Kae to mogik gimilongo ni public participation. Wan gi PSs masa moro last time no PS mar housing mane yani ne sweat mok nyal kata explain. Yeah. PS inga. Bas. Sweat maka wapenje ni housing ni to udwa golo smiti kanyo to dhi kanyo otame kata duoko wa. Ineno koro wambe wabet kaka warito ni magi jok midwa chak duoknwa kendo. Mana kaka say watch really king'iyo ministry ningo bergi one accounting officer. Mane kubiro inyalo paro there was a PS ma kamanyo Mudavadi nitiere kapok okele foreign affairs. Ka the PSs ariyo gi were fighting who is the accounting officer? Who is the accounting officer? Ma will sign pesa mora madonjo kaje. Nitie ka en Nyarokuyo gi Nyalango. Nyalango chose kele en Mudabedo accounting officer. You will find the kuche chabe ngamachielo chabe feel mingine gi yware magigo manya nyako cho resign. Koro miyo minister achiel ministry should be given one PS, the accounting officer. Maka pesa donjo tene mong'eyo. At the same time naka kwa wagine kaka adier mentiere ne president oyiero jogi omi jogi thuolo ging'ad bura kendgi gikele gik ma gise digest ma set public participation eko gik kaka konya wuoyo tiyudo kodhi wacho gik moko mapok obedo kata ochek gi matut ma ema kelo confusion in most of this government mineno mar KK nieri konyalo weyo jok moyierogo. I'm telling you this government can just be okay. Yes. Erokamano paro thoth morajo kar ka topic no kamedo gimoro achiel mana in a sentence. Kamano ka poko ka oywe. Ing'eyo ni Kajwang' ndalo moko noket minister mar immigration to nwadhaw kode sana ni ang'o miyo joluo mang'eny nok okawo ID. To Kajwang' nonyisowa gimoro achiel ni inyalo bedo e cabinet to in flower girl. Jagoro mongirore gine ne yudo ka ichalo ng'ato miyi gi lwedo makoni to kawo gi lwedo makocha. Koro kata kapo ni rais dhi yiero jogoro mongirore oketie jok ma ministers gi nyalo tiyogo maber mar kelo lokruok ne jopiny. Kik ok migi gikoni to kawo gi kocha kasto bedo gi lweny. Erokamano ahinya wakili gi welo duto ma pod ni e studio nyaka sani paro thoth ka machielo donjo kar kae ma Evans kawuok Oruba en ochwalo mana mos mare ne Mheshimiwa Ndiege owacho ni entiere kar ka kendo poch kipak ne welo duto mantiere e studio kinyi ma kawuono. Gideon Daya mano marogo Kabondo owacho ni koni ka ntiere Kajiado owacho mana ni Kalonzo koro nyaka go kwan mariek nikech siasa ma 2027 oserumo nikech Ruto en tano tena awuoro usechako goye manu nyarome buchu mag joka Kajiado wache utieki. Ramogi TV an Lawi wuod Adore ka Andrenya ngono ma Nyasaye ochok ni ji duto ka wantiere e studio ka okinyi ma kawuono chenro mar piny. Erokamano yawre Cleophas mustam jumbe mara mano Joseph Obiero Ndiege owacho ka ni kod welo mane studio Peter kod Sheila jogoro mongirore ma ok tim tijgi kaka owinjore kaka jatend piny ogolo to jatend piny ogol oko gipong'o offices makoro wan kaka Gen Z wasekoso tije to kata olemo mano magi nyago ne jopiny onge wakano mana papers tije onge giwenwa nafas an gi ote ne jakom Raila ni oparna chako gode wacho oparna Mheshimiwa Ndiege
Kamoro kanyo nikete ni ng'at ma chunye ler ahinya onyalo konyo jopiny ka dipo ni opod ni lemo dipo ni ikogi oparo e piny ruodhi wacho no neno waka injire Suna West kaka wakawiyo masadi ka waduogo to ok dhi nyime kikele mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Na mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. To Migori County ne wasingo nu kendo singo and gowi. Ani singo and gowi Wan kaka Ramogi FM wasebedo para manyime mar chiwo puonj mowinjore ne oganda wa gi dongruok kokalo tija piko. Emomiyo tich abich tarik 16 dwe mar aboro higani endi Ramogi FM kelo ni Apiko Summit 2024 temi chop ton e alap ma wendo Bus Park irom gi jolony koda kweth mabiro geri kami puonj ewi dongruok kokalo tija piko. Jolendo mag Ramogi FM kaka Ruth Nyajimo kaka Sokuraf biro bedo kanyendo sama jangolo matuklo kod jarapogi duogo dala ka kelo mor e Apiko Summit a Wendo Town chakore saa 3 mar okinyi nyaka midhiambo. Onere ma an abongo jaka bwana kaka ung'eyo mondo mi yud thuma mar Promise of Love kaka sikiza tip idio *860*416# Ramogi TV e od jothum duto. Asingra gi nying Nyasaye ni kiny e nyim ji te an abiro riwo lwetena kamae to kendo abiro kwayo Sarap Jit ng'uono nyathina. Onge gima long'o ahinya mohingo weche siasa, to an Kulwant Kaur abiro yudo telo ma an adwaro. Onge kata ng'ato e piny kae manyalo mako Kulwant Kaur mitere e jela. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere.
Nyakora mogi jwang' machiegni kendo en moro barane pod ikete kar kada kosekalo chiko tok sa ariyo mar okinyi wadhi nyime kod twak weche thoth ahinya kar ka nyakora mogi jwang' kokale ote mabende umedoro na kar kae wakawa ne ote moko ariyo mantie ka Oliveto Kulo neno waka entiere Mombasa owacho kani Cleophas samoro anya gitwako odiochieng' ma kawuono to gima dwa wacho en ni tij police en rito jopiny ok tiyo gi nguvu mang'eny kuom jopiny erokamano nya kuom ote mari ka vegetarian ofwayo to obiro ka en ofwayo ne jorupiny te kifwayo to ofwati wenwa ote moro monyalo somo bende achiel kachiel fwayo ang'o ofwa to ang'o ayudgi kachiel kachiel wacho ni ok dwa fwa nyaka kiny kata kamano erokamano ibedo kod okare no chaki nyaka sani makoro wantiere kar ka iwacho ni e ote mabende donjo kakalo e mbui mago mag Facebook mar Ramogi TV mano kama ntiere live Ruth Nzio Chieng wacho kamae asiro Ruto joma ok tine jopiny e yo makare to owinjo duok dala nitiere jotelo ma ok odewo jopiny gitemo dwachgi mago dhi dala te wadwa neno Kenya mpya kwan jogo bende ni malo koro winjo reduce gi majidong maduong wacho ni o reduce gi maduong moloyo mano mantiere kar kanyo ka Blackman Kei wacho ni koro wandae gi mbadi e Gen Z kose nang'o matimore e piny Kenya kae mano paro pache bende ma entie go kanya achiel kachiel e mbui ka Queen Niza wacho kani awinjo twak antiere Mbakasi kendo twak ayie gore makare Margaret Oranga wacho ni Cleo Mosta umbunge mara John Diege entiere kar kanyo Nyar Kiso Woda Lendu wacho ni ma Woda Lendu awinjo e yo makare twak antiere gi mamoa nyaka nyadhiang aya Penina Okwach neno waka ni Nyakach Gimrai Geoffrey Mabenju ntiere kodwa ka achiel kachiel ote mar Ruth Nzio Chieng no kwa yudete kata kamano wacho ni o reduce gima duong moloyo to en gimonego reduce maduong moloyo en mibadhi mae ema osethiro sectors mathoth kanyo bende jatend piny onego rang maber ka ber to golnwa list of shame mogik wang'ni oketnwa nyaka Gen Z e migepe go aluoto akanu moja inako erokamano ahinya kuom ote mari kod mamoko bende mamedo donjo kar kanya kura mogi jwang'o medo goni erokamano to wacho ni list of shame okoromo jotelo masani wenge gi tek wacho ni kata shame onge gionge go ne giselalo gigi te makoro sani gima gidong godo ema ne tem kata kose mi wich kuot koro ka intiere godo tichomo kanye kod wich kuot machalo kamano nyakora mogi jwang'o erokamano kuom dikonwa kendo sana odalo kotanga waranga kama chielo kama darango nyakora mogi jwang' en liet mabiro kalure kod gwelo mag jotelo mawuok e duond buche ma opogore ahinya duond bura mar ODM mago mane koro dhi e lemo mano mara bedo e telo mano mar ODM e piny Kenya mangima jakom mar ODM ma Homa Bay Gladys Wanga men governor ne yudo gwelo kendo ka dipono puodhe kod kuku mar telo mar ODM odhi bedo jakom mar ODM e Kenya mangima oketo county ma Homa Bay oywayo jochung' mopogore gigoyo debe ka wanya winjo gi ane kaka ni giwuoyo ale bish ne obedo kodgi kachiel kato bang'e an kae kod Mheshimiwa Ndiege wakili Peter Simba Wasaga kod Sheila Olang mondo mi gikonwa ni ochal nade okata Homa Bay kenda waranga e Kenya mangima kama dhi bedo ka duond bura mar ODM ochomo gin gi thuolo mag joma tindo kit chwech mopogore joma mine kod joma chuo idhi pog lemogi e yo machal nade to nego pogi koso nego beni gombulu ne wan gi paro mopogore odiochieng' manyoro anga konu bang' kwasewinjo siganda le abich siasa mar laro kom ODM e kaunti ma Homa Bay medo tedore e ng'ano ma koro biro pong'o fuok mane owe gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane owal kaka jakom ODM e Kenya mangima bang' tayo duond bura mar ODM kaka jakom mar kaunti chakre 2016 josiasa moinga abich e kaunti ma Homa Bay kamoting'o seneta Moses Kajwang', jaod bura mar kaunti Joyce Osogo, jaod bura ma Karachuonyo Wadipo Kuome, nyawadgi Mandhiwa Matino Owino gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma duto lap dhoge ndong'ne komno jokanyo mag ODM kar chudo bura ma Suba North ne owuok oko ka siro seneta Moses Kajwang' mondo modhi okaw lemono ka giwacho ni osechung' motegno kod duond bura mar ODM wadhi otime king'iyo gik moko adek fidelity loyalty and faithfulness to ma waseyudo ka wuodwa ma seneta Moses Kajwang' nigo kang'iyo jok mochung'
baba Moses Kajwang' tin ei jogi to wakwayi ni kiyeti kanwa bwongo matin kaka mar Moses Kajwang' mondo bed kaka jakom chama mar Homa Bay County nekech ang'o waseneno tij Moses kaka osetiyo nyaka ne dhi let Kajwang' nindi Nyasaye kuyeto ket chunye kamokwe achung' no jende kaendi kendo duondo jende mwasewacho te en ni Moses Kajwang' ema nenore ng'ama tin en youthful monyalo telo ne chama ke sani wang'eyo ni teko mar chama duogo iro jende. Jaod bura mar kaunti Joyce Osogo e kinde mane dhi chako chenro mar gero chiro mar Atang'e kar chud bura Mandhewa ne ogo tung' mare kende en owuon ka oyango ni en ema koro romo rwako wuoche ma owe gi gavana Wanga kendo oikore matayo duond bura mar ODM e kaunti. Kono nyawangaya nigiri ni adwa dhiro makaka dhiro ni to gima nyaka ing'e ni kani eno tiendi kiwe woman rep to kapimo wuoche ni tayudo kaka re wuoche ni roma kama kelo no iwinjo koso wuoche nyawangaya ni marwako mel jendo chakrwake female gender marwake nyawangaya ting'o tiende majority leader ane party leader mar ODM Homa Bay County. Bende moko kuom rowere kaachiel kod jokanyo mag duond bura mar ODM e kar chud bura Mandhewa ne osewuok oko ka siro motegno jaod bura makono Martino Owino mondo ema koro kaw lemono ka giwacho ni osebedo kotiyo matek ne duond burano. Honorable Martin Peters Owino osebedo loyal e county waka kende chama kende en ng'ano making'iyo ten ng'ano man gi chia omiyo wadwa no miwa Martin Peters Owino waseneno tij Martin Peters Owino kendo waseneno ka en ng'ama loyal le party and wakwayo nikech waneno ka Ndhiwa be duong' Ndhiwa moting'o wards mang'eny maloyo other sub county. Jo Homa Bay te oyie oriwre kodwa mondo wami komni wami Martin Peters Owino ma MP wa Mandhewa. Kamoko kuom jokanyo mag ODM e kar chud bura ma Homa Bay Town bende siro motegno jaod bura margi Peter Kaluma ni ema koro romo kod kawo kom mar ODM e kaunti. Gimomiyo wadwaro George Peter Opondo Kaluma en ng'ama sani koro senior most en ng'ama koro serve term mare mar adek and apart from that en ng'ama nigi influence manyalo gero party mar ODM mondo party ni odhi mbele. Ka wang'iyo across the board ng'ama nigi experience sani moromo rito komno en Mheshimiwa Opondo Kaluma. Moko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay to koro wuok oko ka kwedo mokalo jood bura go eko masani koro lap dhogi ndong' ne komno ka giwacho ni dwaro margi en mana bedo kod mbi kochopo kinde mag yiero. Wantiere kata kod jokombe manotele e sub counties ma bende ne nyalo mana kawo tich magiti maber komigi thuolo mar telo ne kombego. Omiyo en wich kuot kendo en wach malich miyo wabedo kod parruok kaka jopiny ma jogo kura ni ere gimomiyo jotelo gidwaro ni gine mondo gimak kombegi to already gin kod tije magisemako. Osenenore e welo mar chama ni kama ujumbe obedo kanyo kata jagono man gidwaro to otiko kelo tabu mang'eny kabisa magi ema gik ma wambe ok wadwar ni mondo dhi nyime kaka jok kidne ratiro mar jopiny. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyako Ramogi Kajwang'. Kaunti ma Homa Bay nitiere kod kuonde chung' od bura maromo 8. Homa Bay Town, Kabondo Kasipul, Karachuonyo. Kasipul, Suba North, wanegi Suba South, Ndhiwa kod Marangwe. Yangore nyaka sani, jogi duto nigi dwaro mar bedo kata mar golo jakom mar ODM e kaunti. En ang'o milaro komni ahinya? En ang'o mantiere karka? Kae wantie kod okil Kamaloka, janon siasa, Sheila Olang nika, Peter Wasaga nika, kod jadura machon Masuna West, mabende ja siasa, en jakanyo mar ODM. Mheshimiwa, en ang'o mantiere ka elemo ni? Nikech arene landa Gladys Wanga ni dhi bedo jakom mar ODM e piny Kenya mangima, josenyiedhore oko te, jotelo gi duto, koro kiwacho senior most, karangi dhi kata Suba North gikawo mili mosebedo tam mathoth ahinya kirango jood bura duto mantiere Homa Bay. Pok owinjo kowuok oko, kata kamano jood bura mosewuok oko nyaka sani gi jogo masirogi. Lemo mar jakom mar ODM e kaunti ma Homa Bay en gi pek machal nade ponono ka kiserango? Erokamano, ang'eyo ni wach party constitution wacho ni nitie ga board of election onego bedi e county. Ma jogi monego ng'i ogo ji kogno yo makende kata monego bed ni chiwo ticket mar sa nomination. But it reach a time iyudo ka koro kata board no be koro onge ga gi ngufu itere kendo
malat the National Election Board. Koro jok mineno ma kawuono dwaro gi telo e party kaka jo Homa Bay, gineno ka party ODM ema kiseyudo ticket ne tingeni you are almost there. Ini chung tiyudo ka already in kata gi 30-40% in gadieri. Koro miyo yuarruok men ka en manane jo wabunge be moko dwaro manane kodonjo to biyo miyo osiepene kata mana joma de chung e ward reps gine ma gichiwo gi propose their names to the National Election Board mar party. Ma koro king'iye mos kaka Homa Bay kawuono wanyalo wacho ne Madam Wanga ma en governor ma Homa Bay en ema ero ne chance ne oseyudo osemiye interim chair mar national. Koro ng'eni thuolo neno emomiyo ineno ka koro wabunge mang'eny moko koro wacho ni mondo migi nikech gineno kamano is another platform manyalo tero ng'ato malo. But party onego bed ne nitie kaka gifuato wechegi sa timo nomination ema kelo this problem mar party wrangles mang'eny emomiyo everybody wuok ne wadwaro ang'o, adwaro chairman, adwaro ang'o, king'iyo Homa Bay kawuono it's almost everybody dwaro mondo bed ang'o. Ineno kaka Bensouda wuoyo romo wuoche Wanga, ineno ka Juang, ineno everybody. In fact it is like all the sub counties MPs they dwaro ang'o, they dwaro chair mana nikech konyogi to move to the next level sa elections proposal. Mane omiyo yuarruok tek ahinya Homa Bay kata any other place e siasa. Erokamano ahinya. Sheila, en lemo mar jakom ODM ni nigi demokrasia e nyinge ka. Ng'ato wacho ni demokrasia ni en idea moro manowuok kuom wasunge ma poko make malong'o ahinya. UDA ni kode, United Democratic Alliance. ODM ni kode ka Orange Democratic Movement. Demokrasi nitiere diere ka. Kidwaro lemo mar jakom mar county mar ODM nikech odhi bedo thuolo mar konyo osiepege. What of jakom mano mar ODM national? Okonyo ji marom nade? Koro ka ponono opuodho Gladys Wanga obedo jakom makanyo. Lemo makani oyuayo ji mathoth ahinya. Jomoko mosechako keto gender card, mosedonjo ka, nitie jok mosechako golo cards mamoko, okete rotational kama Wanga wuok gi kodogi. Ochal nade e kinde gi duto ka irange? Anya wacho ni e piny Luo kae ODM chal odwa ma wadake wate. To samoro ber in kata kidake od moro kata mar mabati samoro ber kineno kata kantie pi moro mandong kata chwer kumoro to wacho ni ma walos nade. Kata kineno ka macho mako kumoro to wanani walos nade. ODM kaki wacho ni nitie demokrasi yeno. Koko mineno koro gore Homa Bay ni miyo wachech koro wabuoko wacho ni tena ng'o mantie iye ka. To ji tetete maneno kiluongo na kanyo magi jok manigi tich gin wabunge kata gin women rep kata gin ang'o already gin gi tich to opportunity mobiro ni wabeduru very honest obiro nango obiro nikech movement mar Gen Z ni kade onge Gen Z ni dok wabedo gi that triple effect makoro neno ka jomoko wuok odhi migepe mopogore waneno ka governor Mawanga owuok koro we space no taneno ka jite makawo microphone ka wuoyo ni dwaro gigi wigi wil giro werni Gen Z ka manogologi to oketo makoro opportunities go bet. Okiwinj kilungo nyigera achiel. Iluongo na jite manigi tich sani. To wan gi ji mang'eny maonge tich. Lakini gimanya wacho ni ODM of course entie gi rules and regulations. Wapa ni mheshimiwa osewacho ni ong'eyo manyaka gelo kama kawaida ka giyiero party officials gini. So I hope ni mane kaka ratiro magibo luwo mondo ka giyiero jo party gi. But gimanyalo nyiso ODM ni kikwig no wan jok matindo. Ng'eni opportunities mobiro sani ni nikech koko mane wagoyo. To ka wang'iyo kae to waneno ka wi udwa wil kodwa matin political class. Dogura ni chien mondo ng'i ni koko mane wagoyo ka at national level the same problems one go at party level bend but they have not been resolved. Shida mosebedo ni wantie gi ji jod bura mang'eny mheshimiwa nyalo nyisi ma jod bura mang'eny ma oket kanyo nikech wach party gi ticket ni. Development zero. Koro ng'ato tiyo matek mondo yud ticket. Kose yudo ticket to relax. Okichaki nene kendo. Nikech enodich otimo wacho ODM gi wach ticket. To king your development mi wacho ni aya sawa ido duogo mondo ibed mjumbe your third term. Tangna school misegero. Tangna ni mine adi manyalo bedo ni pek kadhi konyore to tho nikech ambulance onge. Isekelo ambulance kanyo. Onge neno ka dhao ng'enye kapati kai. Gidwaro ticket onge tich magitimo. Koro ananya kwayo jotelo mantie ODM ni wan wadwaro siasa mar development.
wadwaro siasa ma development ma dimi wacho ni en mar demokrasia ni wadwa chwado development e iye kanyo. Orange Development Movement ema koro wadwaro sani ka wachimo 2027 ketnwa ji manyalo pango tich maber kaka wadwarogi. To mogik wapimo e wakato achaka yuwa kendo ni okane youth kata obed at national level no aneno kosegwel moket ji at national level. Ere youth mani neno kanyo? Stand corrected wakili, was there any youth mano ket kanyo? Onge. Aneno kano luong Ruth Odinga geni donge odhi oket ji mopogore opogore donge. To kadhi kanyo ok aneno kantie youth mora mora, and yet issue ni nochako gi weche mag youth. Ogidwa nyisa ni ODM kanyo kata at national party level onge youth moro mobet kanyo ket Sifuna mantie Sifuna to jamwe manto bata to kujaluo. Wan gi ji mang'eny kanyo, wan gi Babu Owino gini motegno kabisa e party. Erege ka list no wuok nying gi onge list. Ineno koro kata at county level wapenjore the same questions again. Kikuket na jomo osebet gi teach for 15 years chaki duoko no kendo nigi bedo party chair. Miye jomoko be oteme in kisemako in women rep kata inango bed mos mondo wabed gi gimiluongo ni checks and balances. Ng'ato mak koni to ng'ato mak kocha. Koka waboneno organic growth. Erokamano ahinya. Wakili machiegni yenano en lero ji osewuok oko te iwacho ni koro en laro lemo en achiel mano ma jakom mar ODM e county. Kane an university dissertation mara ne en demokrasia e political parties. Mana ndika kisungu ni democratization in political parties in Kenya. Gima chandowa e Kenya ka en ni duond buche gin revolve around individuals. Okagin kaka giri jopiny. Nikech king'iyo Political Parties Act dwaro ni mondo a political party obed gi national outlook. Mane gima mineno Gen Z movement cha noko bedo registered. Nikech ang'owa Gen Z noweyo tieng' moko out of it. Koro Orange Democratic Movement ni bende en party mar Kenya mangima. Lakini pekne ni ei luo sana. Koro gima chako timore Political Parties Act odwaro ni mondo bed gi election. To election oningo time gi ng'agini oningo time gi jo party. Kani winjo jok mawuoyo ka gite ne giwacho ni Raila koro iparwa wang'ni. Iparwa ni semiyo joka mano nyiso niya equation no jopiny onge. Equation no en mana mar political class. Koro mano is one mistake mitimo. Number 2 bet nyaka koro ing'i ane ni ang'o miyo ji dwaro political party ni positions gi matek kabisa. Number 1 ing'eni kisomo Political Parties Act chaki somo gi ODM Constitution, mostly power bedo concentrated on NEC, party leadership and koro jotend party mae county. And omigi teko gi katiba gi kachiel kod constitution. Number 1 mar resources, they are able to manage resources. Ntiere pesa ma jo piny miyo political parties mar rangi. Ka in leadership mar political party inyalo bedo ni in gi access mar timo decision waka pesa nitimo rade tiyo. Pesa mabedo devolved to the county. Koro pesa bende ntiere kama ing'iyo ka. Number 2 en disciplinary. It is the party leadership ma timo discipline ne members mag party. Ma for example kama Mheshimiwa Joseph Ndiege en party chairman mar ODM to Peter Simbawasaga PM kode akao mfano nikech okan ja Migori nyato nyalo wacho da chung Super Sound okalando do PM gi Mheshimiwa Joseph Ndiege to Joseph Ndiege e party chairman to achaka dhi ni adhi e court mare ni ene motimo nade oyala DM onge haki e court ma ondiek ene judge. Mano nyiso niya gitemo thiro jok mora mora mondo koro gine magidong gi position ni. Number 3 en gimiluongo ni nominations. Sani kisebedo ni jatend party ing'i gi wang' moro mamuol in terms of loyalty. Kajwang' wacho gani loyalty, fidelity mago gik manyaka koro ng'iye party. To ODM ka wan gi gimoro ni kose mi ticket Koma be ko chonge independent for a very long time poko bedo independent candidate. Kose mi ticket ni pap to mano itimo nade iloyo. Koro mane gimo joge dwaro gigi sana. To penjo maduong' madwa mondo penji. Appointments gi ang'o momiyo jo siasa kende madwaro gi. Ntikoso jo siasa gi kende gi ne members mag political parties ni. Mano nyiso ni ntiere kaka jogi ondhiyo iluongo nade
nitiere siege political party mominego mana elites politician mane gima omiyo nineno kata 2027 agin 2022 problem wabedo go matek ni jo wabunge manyo miyo bedo gi ng'anyo mwadhi nyaka e parliament gi ne koori gi jopiny ne jopiny ogo mana rubber stamp nikech for example Suba South kocha Karoli nomi direct ticket dongi no jo ODM nomi direct ticket noko chandore gi ji to kose mi direct ticket kocha to mondo mi ng'ato wuog koni mondo mi omany obedo matek koro you are not answerable to one inanswerable to the political class koro mane gi ok giwuo gi jopiny giwuoyo gi ng'awa giwuoyo gi party to party wang'eyo ni Kenya parties gin revolving around people. UDA ineno ka nitie Ruto, ODM ka wan gi Raila, kwa dhi Raila Odinga, ka wadhi Wiper wan gi Kalonzo Musyoka. Chaking'iane Gladys Wanga oidho malo. Ang'o miyo Gladys Wanga oyier? Ang'o miyo Gladys Wanga oyier party chairman? Appointments mag political parties bende ng'iyo go mbele. Ing'iyo kodgi mbele ni ang'o mwadwaro achieve. E politics onge gima timore ni okier. Gimoro amora ipango mondo donj kaka en no. Jok ma wan gi jotene party moingo kata Gladys Wanga. Wan gi jok machalo Chila Yako mosebudhe party. Wan gi jok machalo Anyang' Nyong'o mosebudhe party. Wan gi jok machalo kaka Governor Masiaya mosebudhe party. Lakini omi Gladys Wanga nikech ang'o? Nikech osebedo gi chia moro minyalo dhi kode dwar. Kori chako kele e national outlook mondo ombe wuothe kodhi Mombasa, wuothe kobeda beda Omabika, wuothe kodhi e got, wuothe kodhi Eldoret mondo chieng' moro ka ji obedo piny inyalo ng'iye gi wang' mamuol. Koro mago be gik ming'iyo mane gimiyo Gladys Wanga no kel koni. Ok okela kala ni en party chairman, okele gi strategy ni kopo ni jakomo dhi EU kocha to wambe wan gi dwasi wa moro minyalo dhir kocha jodi wacho ni wan gi dwasi wa moro minyalo dhir kocha tinyiso ni bwana wan kama imiyo kama koro Homabay kocha bende joka ng'iye in terms of 2027 elections ni kopo ni oyiera jakomb party mar ODM ka likelihood mar bedo governor ni very high ng'iya ne Senator Otieno Kajwang' Senator Otieno Kajwang' olap dhoge ndong' no bedo governor ng'iya ne Pondo Kaluma mago jok mosebudhe party gidwa mondo gibed gi control mar Homabay mondo kata kopo ni ji dhi e yiero gintiere kuma ginyalo timo nade ginyalo chung'i koro magi gik ma koro thiro miyo jo siasa dwaro gini matek to gikuo gidwa bedo in control to jopiny onge wachno. Erokamano Mheshimiwa Ndiege, duond bura mar ODM mana kaka iwacho ni en chano chenro kaka yiero maduong' dhi bedo kae kantiere jotelo gi duto nigi siso mag telo kendo kata kobed gavana Masai mosedhi telo mokwongo odwaro tielo mar ariyo kogole tere kama chielo mbi mar duond bura maluorore kuom ng'at achiel kaka wakili wache en kinde monego bed ni ODM inene kaka mar jopiny kama gintiere jopiny bende nitiere gi duole gi duto to yiero ni itimega yo machal nade jokanyo biro goyo mbulu kose en moro mibobed kisiemo ni Opondo Kaluma Iromo okawacho ni mane chung mar ODM mano kuom ranyisi kata iwacho ni Wood Chief Martin Peters Iromo mondo bibed karka ng'ama nigi teko mar timo gini jokanyo mag ODM mondo nyis demokrasia margi magin jopiny koso gin telo kuku mar telo mar ODM ema dhi bedo karka. Kenya ka king'iyo parties men gi ngufu maji bedo butki machiegni kaka ODM kata Kenya Kwanza gini jok ming'iyo kanyo most of the people kech ji ong'ene party ni kaseyude tabro yudo advantages moko ma emomiyo ineno kaka wuono jok ma ineno e ODM kata gima mi lare en ni gibro yudo advantage sa nomination mar party tadier kabisa party to belongs ne members mage ma members emoningo timang'o otim yiero ma emomiyo ineno kata seche ma nomination oningo bed ne kitime to raia ma members oningo go ombulu to nominate a candidate ma kata sani eri jok mineno yware Homabay ka party democracy ma ODM ochung'ne oningo owe members oyier chairman margi e Homabay tok ka Gladys Wanga osetimo ang'o osewuok nikech koro ero ji dware mang'eny ka ng'idhi ikawo Pondo Kaluma kata ikawo mana Otieno Kajwang' kata ikawo Bensouda mineno wuocha ni miketo ng'eni jogi te nyalo gang against the party but ka ji emo yiero from
from sub-county level, moningo timre kamano. One chairman, the members, e moningo bedine the year chairperson marango, Homa Bay County. But sometimes, jomoki yudo mana ka koro dwa dictate, no dwaro ng'ane. Dictation ne moningo kik bedi ang'oa, kik bedi party. Ni siemo kama isiemo ne ji ne adwaro Cleophas. Wata na siema gelo. Asiema gelo. Mane gima nigo party. Makata kugik seche moko mineno kugik, especially during election. Koro national neck, yudo ka koro ne kendo nigi power, mada dictate, gik moningo raia to raia, moningo bedine, yiero joge gi at the grassroots level. Miana dwa ma jiwo jo ODM e Homa Bay ka. Ne gadieri gi yier ng'ama gineno ni nyalo rito party. Kata ne wacho ni okay, to ahinya. Mana kaka naneno ka ng'ato wuoyo ka, oningo mi jomoko be tije ka ji gain experience. Mana kaka ineno joma tindo samoro tij dayudore, tikono ni ionge gi experience, ionge. Youth oningo mi thuolo be, kendo kata kok en bunge, kata kok en women bang'o, migi thuolo gilan, nikech onge sama gimbe gibro lan koko migi ang'oa, koko migi opportunity. Kamano. Yes. Aya, kaka kinde ochopo, ang'eni Mheshimiwa Ndiege kod Sheila, uwa e kaunti achiel. E kaunti ma Migori. Yes. Ka uchopo, kendo thuolo chopo mano mar yudo telo, ma ODM. Unyidhru e lela. Kikayo no chung. Kikayo no chung. Osiri kuchung. Osira kuro. Depende kibiro handle. E thuolo ni, Sheila, kiyudo mar neno ni ntiere mar siemo gi luth ni in bed ka jakom. Ka ima kama poni otimore, nikech waseneni kinde mokalo kimiyo ng'ato tiko, iwacho mani wawinjre uru, iwache consensus. Girome e magawa moro Nairobi ka, tiwacho ni wan wawinjore, ni koro ng'ama dhi ting'o kom kama en ng'ani. Poni wadhi neno ka gima kamano otimore. Mbi mar ODM kata geno kuom ODM, ne jochung' duto mosechung'. Ineno kanyo ndhiyo wantie, osejo kanyo Homa Bay Town, ineno woman rep ntiere karka, senator ntiere karka, jogi duto dwaro lemo achiel. Ka giduto timore, chomo kama dhi tieko chenro, ang'ina aru giri mondo ayud wach mogik, to paro ewi siemo gi luth kata wacho ni ero, kae mwabeda beda karka, iwacho ni wawinjre kata ji odhi e ombulu, ji okaw route machal nade, mondo mi ores pogruok mag paro maduong' manyalo mienjo koyier ng'at achiel ataro mag dwaro mag jok moko. Ananya siro gima jomodong' osewacho ni, uwacho ni democratic. We mondo jopiny oyier. To gima miyo wacho ni ber mondo jopiny oyier, ni wasebedo higni election cycles maybe auchiel. Ka isiemonwaga ni ng'ani ma koro chung'. Kata samoro mi ticket nyero, indi chungi ticket ne. To ananya wacho ni wakili Migori wakawan chal ni wapangrega maber matin. Kech kata osiem nwa samoro ka wadwaro to be watimatima gima wiwa omiyowa. Kora pani wana bit more democratic. Wasechopo level moma malo matin. Pani ginyalo biro benchmarking. To gima temo wacho ni waseneno ni samoro jomosiem gi ok en joma raia dwaroga kata ok giti tich malong'o. Ka party oyie ni samoro ok en illegal ni mondo party osiem, mano to oponya wacho ni mano gima rach. Wanyacho ni samoro ber ka ntie joma malo kata wacho ni we wasiem mondo wami Cleophas tich makama. To wakwayo ni gini sama gisiemo ni be giyie gisieme jok mung'e tich manyalo timo delivery maber. Nikech kata ko siem to siem nwanga mong'e maber ni bod deliver services, then shida onge. Shida bedo sama koro party levels chako watch mar the highest bidder. Kagi chako watch mar the highest bidder, kuro ngato focus on making party happy instead of timo development. Kuro wawuoge mano matin, wateme timo kaka party watch mar winjo gima jopiny dwaro. Ero kamana inya Sheila. Watch mari mugi kwatie katie kaka koro chuth. Weche mathoth anya mantiere kaka monego bedni warango e chal mar piny Kenya. Mapono nuko mulo sani mari bed godo ami thuolo mar wacho watch mari mugika. Koro adhi round mugika mondo mi watiek chenro. An erokamano. Mogik manya wacho en ni wan kaka onagi, kama siasa wa chako ochimoni desani, en territory mapok nwa bedega. Koro ayie ka jotelo wacho ni mondo water chien matin, mondo wane kaka jibo tiyo, mondo wamigi thuolo. Lakini kaka saadhi gi kaka gitimore, waneno ni oningo gibed ni dwaro wa kaka jomano dhi e ng'anyo. Kik wigi wil, gigi momiyo na wadhi e ng'anyo, mondo gideliver nwa. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Ndiege, ayudo wach mari mogik. Erokamano ahinya. Adoma wacho ni wan kaka jo Nyanza wadago erokamano hasa ineno kaka wuono ne the first Attorney General en miyo kendo wane momiyo agodo koa Nyanza. Turu pare koro wadago erokamano ahinya ne
paro jo Nyanza kawuono mana kaka iwacho ni kawuono pesa ninde omena mano be nyakwago to wadwa ni komigi tich ka komigi no ginyis kido mar leadership gitine jo Kenya giwe bedo gi gik moko ma giwacho to gitim gitim mano biro konyo kaka oganda omiyo an adwa mawacho ni wamor ang'eyo ni kaka party nitie pod wan independent okwan ga gi riwruok gi jo mana kaka osewachi ni waolo kaka kwayudo ne Saila nyako ni jaber onya tiyo tich moro onyalo ligo ine kaka opuonjo chiegi bende tich omiyo joge wageno dhi omigi thuolo mar dhi puonjo joge ruto ang'o to giti gi nyiswa erokamano mheshimiwa Joseph una west wabe poka wuoyo kiwa wuoyo kata migocho samuoyo ida mo to kama kamosi jo constituency na Cleopa ingeni kaka ineno an ga jasiasa jikoro kinyo ka jo ko ne oro misi miada ka thuolo ni benda go ne jo Migori erokamano asa jo Suna West ne mia thuolo podan kodge egeno ni still kod 2027 kanya sawi to kendo gimed para kako keogo benjo erokamano enya wakili Peter Wasaka wach mari mugi kawatio wuonwa wachoga ni mano chief Obado ni sama koth chwe chiki kata ikom mondo ka koth ochung to in gi cham to in gi pi sani president noya got kool obiro modho pi e nam koth chwenwa wakomuru wachiki to abed gi containers mabeyo manyalo kano pi wantiere nyalo orwa jopiny nitiere ma Gen Z nyalo or jok manyalo kano pi maber mane wachna mogik erokamano enya wakili Peter Simba Wasaga kachal kodaka mheshimiwa machon mano ma jodbura machon ma Suna West Joseph Ndiege erokamano enya kubedo kod okinyi makano kachal kodaka Sheila Olan jaron siasa mano kod okinyi makawuono erokamano bende kubedo thuolo mar bedo kod era mogi TV okinyi makawuono weche thoth nyakora mogi jong madwa mulo agone erokamano kuom diko no kamotinga makila nyal Sudan mawacho ni mosna yawuot luo ariyo kod nyal luo achiel mantiere kar kanyo kaka neno wach jok malaro tendo ODM go nagomo ni gidewe kijende maonge migepe mamoko bende mondo mi olar lemo makamago kod joma moko mondikonwa erokamano ahinya chenro mabiro en mar pokopogore kod nyawoda Sharon Ong'ao nataye chenro makawuono e chal mar piny Kenya nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango oriti masani